Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ageno odiochieng' mar iteri makare kamoro amora ma intiere janeno mar Color TV. Midhiambo ma kawuono mar chieng' tich ariyo tarik 2 dwe mar auchiel higa 2026. Machiegni weche manyien e kidieny mar podho chieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula. Ka wechegi eki bende inyalo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok maneno Color TV live e Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kamodo ni migawo mar thieth e pacho kaendi ka okalo kuom jagoro mongirore migawo nendo sitting through DRC, Congo, Uganda, or any other country reporting Ebola cases in the last 21 days, because the incubation period of Ebola is between 2 days and 21 days. If you came into contact with a person with symptoms of fever or acute onset, vomiting, diarrhea, within the last 21 days, a person who is a handler of dead animals, a healthcare worker, a commercial sex worker, a hunter possibly, animal handlers, forest rangers, it is important to check if you have fevers and you have come across those people. Any suspected case epidemiologically linked to a confirmed Ebola virus disease, again, it is important if you have come across a person who is confirmed, you need to be checked in a health facility. We have our laboratories that are ready for testing. We have the National Public Health Laboratory. We have the KEMRI, Nairobi, KEMRI, Kisumu. We have a mobile lab in Busia. First, today, this morning, around 6 a.m., I received a report from one of my village elder called Philip Okoth that one of my residents has dropped in a borehole near Pereto. I informed the OCS Oruba police station to come and confirm the reality of what has happened in this area. I came to the scene and I found that the old mom, who is 63 years old, dropped inside a borehole. The cause of her death, we were being told by his children that she has been trying to commit suicide. And one day she dropped inside that borehole when there was no water, and she was removed from inside that borehole when there was no water, and she was removed from that borehole. Uganda mabende tuo nogo kurose yudie kagitwa kikinde nyasi ko mag madaraka jotelo ariyo giko oyango ni gitimo duto kendo gibedo akiche neno ni Uganda makono koyudo tuo nendo kagijiwo jopenya mar mondo miyo nyachi endo giko mag ler mag moting'o logo gi sabuna ng'eyo jogo mabende gibedo godo kaachiel bende koda neno ni chiemo olose yo nendo makare mar mondo miyo geng' landruok mar Ebola. Democratic Republic of Congo, watu zaidi ya 300 wamekufa huko. Imefika Uganda. Hilo tatizo sisi tunafanya bidii usiku na mchana kujaribu kuzuia isiingie Kenya. Na mimi nawaomba nyote, ndugu na dada, vijana kwa wazee, tafadhali jihadhari. Please be careful. Avoid contact. Osha mikono ndio watu wetu wakae salama. Ogaye duan busiasa nendo mar Safina Jawala kendo jamwando Jimmy Wanjigi koro wuok tungo mosuo kod piny owacho mapacho kaendi ma oyango ni koro yie mar mondo mi ket kanyo kar keto tenge jogo eko mantiere kod tuo nendo mar Ebola e tok dwaro mar oganda mapacho kaendi
oyango ni piny owacho koro giikre ni ndio kodich kuna ngima jo Kenya to dich mana kod omenda mowuok e piny endo mar Amerika, omenda manyocha nogole maromo kanyo endo bilion 1.7 US dollars kata omenda ma piny Amerika mar mondo mi ket godo kar keto tenge jotuo e koma Ebola. Ka oyango ni piny owacho ma pacho kaendi nyaka koro ne ni ngima jo Kenya oketi e nyime ma ok ni koro gidich mana kod omenda. Oath ya ofisi yake, oath of allegiance inasema you protect the people of Kenya. You protect the people of Kenya. Na hiyo oath inaonekana is going against the oath of the people of Kenya. Wa American ambao hata Trump anasema hawataki waingie huku, unawaalika hapa kuletetea ugonjwa wa Ebola. Rais William Ruto, you swear an allegiance to the people. Zungumzie mambo ya wananchi wa Kenya, ile kitu ambao inasumbua wananchi wa Kenya. So tunasema hata tukishikana basi nini? Basi nini? Hapo ndio tuko. Ekinde ni ende makoro sikunde mopogore opogore jopuonjre osebedo ka muocho e tulo kendo moko wang'o kama moko bende koro bago ng'anyo jopuonjre okwa mar mondo miyo ione ni giwere koda timbe mochido machalo kamago kaluwore ni biro kawo negi ondamo mager mar chik kendo onge wang' mabende biro dewo wang' japuonjre moro amora mana kaka jafwambo maro e kaunti ma Migori Collins Gora leronwa. Kaluwore koda kamach mabende osebedo ka wang'o skunde mago mopogore opogore e pacho kaeki, ojiw jopuonj koro to mondo mi obed dakicha ahinya to mar chiwo lipode pono ne giwinjo maling'ling' ni sikul idwa wang' koda ka nyithindo gino mabende thothne rocho wechego mag somo e pacho kaeki. Magi weche mabende nowachi koda ka County Commissioner Migosi Kisil Mutua e kinde nyasi mano bagi e lap nogo ma Masaba, kanyo mabende nojiwo jopuonj mondo koro to nyal bed akicha ahinya to mondo mi ogeng' me makamagi. Choma shule hiyo sio kitu yeyote wetu angependa. Juzi pale tumefunga shule moja pale Uri, watoto walikuwa wamekuja na so hiki ni kitu ambacho kinatoweza kutokea popote. So walimu tuwe makini, na ukisikia hata kama nyinyi si mumeona ofisa yetu ya hapa, kama una shuku chochote wafikia hao wakuje muone kama wako na hizo vitu. Kama hakuna, afadhali tufunge shule. We cannot lose kids kwa sababu ya negligence. Na to hear that some teachers were even privy. Hiyo negligence lazima ikome. Kala TV kowuok e kar chung'ut bura ma Kuria West, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Ekinde ni ende ma jotelo kaachiel kod jopiny e pacho kaendi medo kwedo jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kaluwore kod winjruok manobedo e kinde koda piny endo mar Amerika mar kelo kar keto tenge jotuo mar Ebola. Jatend piny odok ne chenro machalo kamano endo ma oyango ni ne gichwo kogi mar mondo mi ne kaka piny Kenya bedo koda ikruok makare kedo koda tuo endo mar Ebola. Ka otwak e nyandwat mar piny Kenya koda oganda mowuok e gwenge makono oyango ni chenro machalo kamano en ber en gima kono oyango ni chenro machalo kamano en gima ber malich mokalo kendo dhi bero chenro geko mag thieth ma piny Kenya oseketo sani e okenge geko ma opogore. And I want to who have worked with Kenya for 30-40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya to work with us on HIV/AIDS, to work with us on other diseases. They worked with us on Ebola. In fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. So the facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up in Kenyatta Hospital,
in the police hospital in Nairobi, in Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, in Kenyatta Hospital in Thika, in Alupe Hospital in Busia, and in many other areas. And these facilities are meant to make sure